okeyo. Machiegni jatenda piny Kenya William Ruto ogolo siem ne tend obila ewi temo tiyo marach kod omenda moyiedhi mar obila. Jatend piny mano olose kinde nyasi mar sidho obila mag majoni owacho ni omenda ma kamano nyaka tigodo mana e bero ngima mag obila. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Ruto bende onyiso josiasa mondo we rwako siasa e weche mag arita kwe. Kuom thuolo machielo, jatend piny Dr. William Ruto odhi nyime kod golo chik ne obila mondo kik donjre e weche mag siasa. E twak mare e kinde nyasi mar sidho obila mag majoni e kar tiego obila ma Embakasi, jatend piny osoko wang' josiasa kuom rwako siasa e weche mag arita kwe ka onyisogi mondo giter siasa mabor kod apisas mag arita kwe. Mimi nataka askari wetu wa polisi wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa, na nawauliza wanasiasa wote wawachane na askari wetu wa polisi. Kuom thuolo malach, apisas mag obila osebedo ka iseyo kuom tiyo marach kod teko magi e kinde magi tayo tijegi, kaka tiyo kod teko mathoth rakore kod ng'anyo kaka mag siasa. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda bende osebedo ka olo apilo e wang' obila kuom nek kod lal ma aoyaye mag jopiny. Ruto oparo ne obila ni gin jotich mag jopiny kendo nyaka gibed osiepe kod jopiny kaachiel gi rito ratiro mag jopiny e chenro maggi. Always bear in mind that the police are faithful servants of the people of Kenya. Cultivate excellent relations with citizens and communities wherever you go and are deployed, and your work will be easier and more rewarding. Piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo e ong'ala manyime e kelo lokruok e sekta mar obila koting'o nyaka chuogo omenda moyiedhi mar bad migawo mar obila kaka yo mar neno ni obila ochung' kar kende. Ewi mano, jatend piny ogolo siem mager kapino ne tend obila ewi tiyo arietha kod omenda makamano mopogore kod tiyo kode e bero ngima obila. We, in consultation with the command of the National Police Service and the other agencies in this sector, are working towards reviewing and updating the curricula of these institutions in this sector to ensure that they respond to the complexities of the security challenges our country is facing today. Obila bende okwa mondo tine jo Kenya duto maromre maonge akwede mag dho udi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.